Mano kumketera Mugi TV ka wane chenro mar kidieny mar buch jopiny wantika gi wendo modhial Honorable Ken Gondi men speaker ma Nairobi ro kama nyako mwaseche gi mheshimiwa. Wachaka negi chenro mar Sakaja chiwo thuolo mag tije moko komiyo jatend piny Kenya. En gima ni kare koso oyo in kinene kaka speaker? En kare nikech en wach mantiere e pend chik mar Kenya. King'iyo pend chik 189 oyie ni mondo ji obed gi winjruok mar telo mag gwenge to gi telo mar piny. Ya koro chik oyie. To jomoko wacho ni mano nyiso ni Sakaja yulo e tich otame emomiyo koro yie ni koro odwane mondo konye. Mano to en wach manyalo wuok kuom josiasa. Ing'eni josiasa ma dwaro nyaka ng'iyo ma onyalo wacho godo gik ma ok ni kare mondo yud godo yo ma en bende onyalo mayo godo ng'ato kom. Lakini kapok ng'ato o reason kamano to nyaka kuongo ng'eni to katiba mar Kenya o provide ang'o governance mar structure of governance. Katiba mar Kenya ochiwo thuolo machalo nade. Joma nondiko chike gi nong'eyo ni nitiere rem kaluwore gi yuto mar sirkal mapiny. Ni samoro mit ka yuto gi ok nyal romo manyalo miyo gitim gik madwaro ni mondo otim kaka sirkal. Be umbe no kawe pachu e wach ni kane pok otimore kusumbu winja ka koro ilande? Ing'eni nitiere gimoro ma dhano nyaka ng'e. Ni nitiere administrative functions ma day to day ma chopo kama gimoro ka gimoro nigi sane. Matiende ni kao paro bende nitiere gi sane. Sama koro wantie ni e sama koro thuolo chiw ne bunge ma Nairobi mondo koro ochak ng'iyo ni to ere paro mane Sakaja bedo godo mondo donje winjruok gi national government cha. Koro osekelnwa godo ma en gima okelna kawuono. Man bende kako osekelna godo koro adhi kete e mbele bunge mondo bunge ofom gimiluongo ni ad hoc committee mondo ad hoc committee ni ochambua ni to gima ne paro mane Sakaja obedo godo gi rais ni ochal nade, to obedo anchored e section mane kata article mane mar katiba mar Kenya, to bende en gima seria oyie. Koro mano koka gidhi ng'iyo gigo, to ka giseng'iyo te kor ka gidhi ir jopiny ni Sakaja ne nigi paro ni mondo koro paro ni be un kaka joma gini be uneno ka en gima nyalo konyo. Koro ka jopiny oseneno ni gini en gima nyalo konyogi kata gima nyalo konyogi ni nyalo tero piny asara, to gidhi gitamore. Koro mantie koro e report cha ema duogo ne wajumbe mantiere Nairobi ka mondo koro gi debate to gi come up with a resolution ni ne wadhi oko mondo wadhi omany pa jopiny kuom paro mane Sakaja bedo godo gi rais cha, lakini ne gidagi ni pesa gi mar oganda miluongo ni taxpayers money ok giyie ni mondo tigo e yorno. Iwinjo? To seche gi gima ne jogi wacho ni pach jopiny mondo nonego gine en chalo kaka kisungu luongo ni putting the horse the cat before the horse. Before the horse. Okay, ma jopiny bende paro ni mutimo ni edhi ataro mar chik nikech onego beni kawo jopiny mondi mondo winja ni to be giyie koso gidagi pach MCAs jogo te eka koro ichuoyo sei e ogirimiti. Mano osechuo sei e ogirimiti koka koro duogo penjo ni to garango matimore to ka gidagi to sen gimo se mano gima kisungu luongo ni kokomewa substance. Sani kokomewa gimo wanyalo wuoye. To kapo ni ne gini pok otime kaka koro otime to ne ji wuoye ang'o?
okparo mar ni idwa mi national government mondo koro gikonyi gang'o kapok iyudo kuma idhi yude gino. To sani gimosechuo e kok gigisego nyaka sei ka koro jopiny odagi. To sani emomiyo ineno ka iwacho ni gania nitiere kiwango mar jopiny, gimbe gin gi kiwango margi, and king'iyo gino critically, public participation en obiro at the tail end, mondo mi koro jopiny ema koro wach ni paro ma un goni ok wadwar. Let's give example manyalo winjore. In the budget making process, wan wawegi mwachako loso budget, mwaketi kaka budget ni onego bed ni dhi tiyo, koro kwatero ne jopiny ni mae kaka ne wan gi pesa 42 billion, lakini waneno ni wadwa ni wati gi pesa ni kama. Koro ka ginyiso ni magoloko. Iwinjo? Nikech en gima serie oyie intergovernmental relations. Iwinjo? Omiyo ok en gima owach ni wakele kok wadwa kete e pend chik mar Kenya. Wanyiso mana jo Kenya ni chik ni oyienwa mondo watim gima wadwa timo. Lakini yo mwadwa time godo, wadwa ni we understand details manie iye ka. Koro wang'ia ne kuyieru godo, to kata kuonde mwanyalo rekebisha. Lakini katong' ni ne wadhi irgi, to nyiso ni kare onge teko manie pend chik mamiyo wa thuolono. Iwinjo? Report mane mose biro iri, nikech iwacho ni koko chopo iri kawuono, kiseng'iya wiye ang'o kuku mar wach en ang'o ka? Kuku mar wach, wan gi gimiluongo ni Urban and Cities Act, manitiere pend chik ma en Cap 275. Iwinjo? Moyienwa ni kapo ni nitiere ng'ikruok mar yudo omenda, to ne nitiere gik mwadwa timo kaka sirikal, to wanyalo kwayo ni to national government be une gi pesa moro munyalo miyowa mondo watim godo gigi. Mano chik oyie king'iyo article 189 section 2 mar the constitution. Koro wach mantiere kane, wan gi upungufu kuom gik monego bed ni Nairobi as a city nyalo onego bed ni watimo, to upungufu mar pesa ok nyal yienwa mondo watim gigi. Mae momiyo wadhi national government mondo dhi okonywa gi pesa. Making'iyo budget mar Nairobi County en 42 billion one single financial year, to president oyie miyowa 80 billion, mano 2 financial years. To 80 billion modwa miyowa ni dhi mana e yore kata kidienje 3-4 ma en infrastructure, mondo walos godo nderni obede to the city standard, lighting the city, mondo wabed gi security makare capital city. Kaeto kendo issue mar garbage, ing'eyo ni garbage bedo generated e city ka mang'eny zaidi, and it is a service delivery sector it does not attract any form of revenue income. Iwinjo? Tiende ni wayudo pesa to waketo mondo wa collect godo garbage kendo water gi kuma idhi pukgie, lakini onge ohala moro amora mwayudo kuom choko garbage ma ji o generate in the city. Iwinjo? Wan gi health sector, miyudo no osiptende wa mine kodhi nyuol to nyuol gi siling 20, to kidhi mata to ka tim ni CS tinyuol kata gi 300,000, to osiptende wa to en 20 shillings mane pesa chulo godo book timi nyaka yedhe. Tiende ni wa pump pesa service delivery sectors does not generate any form of income. Mano gima jo Nairobi onego understand. Sani capital projects, king'iyo budget marwa is less than 10 billion Kenya shilling. Less than 10 billion Kenya shilling. Pesa madhi recurrent marwa king'iyo is about 17 point something billion one single month. Pesa mwayudo exchequer is that 17 billion. So pesa mwuok exchequer, yes, pesa mwuok exchequer te dhi mane
a wage bill. Yes. So pesa marwa mar own source revenue mwayudo is about 13 billion or 13.5 billion. To king'iyo pesa madhi service delivery section ma ok generate anything is way above pesa marwa mar own source revenue. Yes. To koro komiti moket kanyo mitayo gi jotend migepe Musalia Mudavadi to gi jotend migepe mang'eny mantiere kanyo gi sirikal mamalo mabe Sakaja no en mana achiel kuom gi ng'at ma chalo kaka Tony Jenere manyalo konye. Mano no nyiso ni sirikal mamalo ema koro riembo kaunti ma Nairobi. Mano is not true. Ingeni ka ng'ato mi pesa billion 80 ok en small money. Ingeni sani wawuoyo ni one budget marwa en 42 billion and we are controlling that money. To ng'ato chako mi 80 billion manyadiriyo mar budget mondi manage. Kata ka en bank ni dhi secure facility e bank bar loan donge nitiere gi garanta to kendo nyaka be en gi conditions mage. Omiyo ji kik ng'e management mar pesa ni. Ji ong'e ni to pesa ni dhi tiyo ang'o e county ma Nairobi. To mano be gima ji paro ni koro pesa ni udwa timo nade ka koro osedonjo to dhi time nade ang'o malich mudhi kete. Wasenyisi maler ni one wadwa medo the volume mar pi mabiro e taps magwa Nairobi ka. Iwinjo wan gi northern tunnel corridor manyien monego bed ni pi cubic liters marwa mabiro Nairobi mabedo injected Nairobi sani dhi malo mondo mi rationing mitimo mar pi wa reduce from 3 to maybe once in a week emwanyalo kose pi. Aya garbage wadwa ni mondo wabed gi clean city. Iwinjo mano bende wadhi come up gi gimiluongo ni waste to energy mondo wa transform waste into energy mondo wa usu energy ne jo Kenya Power kata jo Kengen. Mano bende nitiere kanyo. Mar ariyo wan gi health sector wadwaro ni mondo wa elevate our level 3 hospitals to level 4 and level 4 to level 5. Iwinjo mago gik ma wan go gi mpango mar pesa mano bedo advance mar 80 billion. Yes, so gik ma very clear. Dakne time gini chon ang'o mesani makore time seche makoro ji ochomo kuma ji dhi e yiero. Yiero pod ni mabor sana. Yiero pod ni mabor. Ji wacho ni maendi timo. Actually we are halfway the administration mantiere. Ere kaka and I think it's a narrow thinking ni gini is political. En political nade to pesa to kel mondo okonyi in iwuon kata in ndara merengegi. Kang yudo ni ndara ni olose in the next 6 months. Ere kaka koro gino bedo tied to mambo ya elections. Ngechi wacho ni udwanu neni ibero city mondo mi yieru mar ariyo. Ji wacho ni governor nitiere kaka mbi mare dok chien. But ka koro result obedo realized. Ere shida. Ka pesa ni ukete into proper use motiyo kaeto Sakaja run for his re-election. Komuno nyaka bedo occupy. It doesn't matter ni koro nini Sakaja bedo re-elected based on pesa mowuok e national government to konyo Nairobi. One consumers mag services mag Nairobi wate. Iwinjo. Report mo to sama Nairobi bedo gi ng'ikruok. Donge jite feel the heat. Report mo kelni ni en mar thuolo marom nade. En mar igni adi. Igni 24 months. En gimo chwere. 24 months. Mano igni ariyo kende. Yes. Emomiyo ji wacho ni majo. To igni ariyo iwinjo wan gi tam mar ng'amo yier kaka governor ma en 5-year term. But waonge gi term limit mar county government as a government. En continuity. En gima dhi mbele. Omiyo kata kuwa wan wayudo NMS. Wadhi gi NMS wayudo kane contract mar NMS nonego be ni rumo ne lapse 6 months into office. We had to proceed with it. Yes. Udhirieyo chike nang'o mondo mi kata gope nikech NMS miwacho no noweyo gope ma dabal e county ka ma jomoko pok ochul nyaka kan wuono seche mowuoyo ni. Yes. Chenro manyien makoro udhi keto ni udhirie nang'o gi chik mondo mi jopiny kik donjre ma giyudre kama tek kaka mar NMS cha. Ingeni gima nitiere
ni NMS yo manegi manage godo administrative duties functions mane nitiere o en puonj maduong' saidi mana kaka iwacho ni wan bende kik wadonje trap machalo kamano. Mae mamiyo koro wang'eyo ni president ose make a pronouncement, commitment ni odhi advance wa 80 billion Kenya shilling within a period of this kochakore sani. Ene thuolo marom nade? Higni ariyo gi kose en billion 80 diriyo higa ka higa koso itime na? Mano mago koro nitiere details. Mano koro nitiere details. But nitiere gik madhi chakore immediately. Like kaka waste to energy dhi chakore dwe mar ang'wen. Yeah, wa contract a company from Ghana madhi timo waste to energy. Actually en gima is already tested in Ghana and ober kabisa wasetimo feasibility study, wasetero jomoko modhio odhi oneno kaka gino tiyo, but marwa to koro dhi bede malo matin kidogo kaluwore gi kuonde mwaseneno bugni mabende mantie kocha. Mama en gimuse amua ni udhi Ghana? Yes, Ghana way. To the en single sourcing uyera ngama time moko. No. En gima nyicha no sebedo nini processed. No se gete line PPP. Yes. Okay. Yes. Mane mo gichako go mokuongo. To billion 80 ni pokung'e no dhi biro ndalo marom nade. Mano to koro dhi bede details. Okay. Same koro gisekelo gine. They have already communicated the engagement between the county government and national government. Mano sebiro. But koro gima dhi bedo ni gidhi kelo no details. Yes. Iwacho wach maber ni pesa ema osebedo ka chando county ma Nairobi ka. En pesa ma onge kosen telo marach? Ok en telo marach. Ana sebedo telo ni chakre mwaka 2007. Kenda sebedo iye, ok ni asebedo oko. Budget mar Nairobi ok nyal sustain the needs ma Nairobi dwaro as a city. Budget ma Nairobi mo wan godo mar 42 billion asenyisi ni 17.6 billion one single month the wage bill mar chulo jotich. Iwinjo from 42 billion wadong gi pesa di. Mokwongo jotich gi ntiere gi teko sentie moko manyawawa kaka ni wacho. Jotich nitiere wasetimo headcount. Jotich nitiere. One sani wan gi jotich over 19,000. Yes. Yeah. Many permanent and pensionable. Permanent and pensionable. Okay. Yeah. Skoro ka koro 17.6 ose the wage bill. Aya koro wadong gi pesa di from 42 billion. Around 30 something 29 gimoro kanyo. Aya koro ngiya neni to sectors ma koro pesa donje to ok gi generate any form of revenue. En sectors machal nade ginadi. Iwinjo. Day to day operations ma chuno ni nyaka tuati gi pesa. Egin en pesa dikendo. Kae to koro pesa modong bende nyalo support development agenda. It is not possible. Samane Sakaja donji office. Sakaja no yudo kane wan gi pending bill mar 103 billion Kenya shilling. Onge odiochieng' manyalo kalo City Hall ka ok wayudo court order compelling the governor to pay pending bills. Kata obedo ni gin fixations, kata obedo ni gin ma clean pending bills. Mano ka court ose make a pronouncement ni chul ng'ane pesa ne. Nyaki chul. Koro ining'iyo ni background machalo kamano. Idonji office ti yudo ka nitie gowi mar 103 billion. To kibedi office the first month tikelo ni court orders kata 30 mondi act on. Iwinjo. Part of pesa mai collect ni emibiro chulo godo gine. Sani ji nyicha kawo Sakaja makosa ni chulo legal fees. Legal fees go gin services mane joko otimorane orenda to the county. To gin bende gin mawakili. To gi ng'eyo court corridors. Yudo court order mondo gi compel governor mondo chul en dakika achiel. Iwinjo. Omiyo ok en gima yot kaka ji nene kata kaka josiasa pare.
en jikon man gi a lot of heat ma kisedonje yie kucho koking'eyo ni to gini kare ok en kaka napare. Yes. Babu Owino no wuoyo kawuono gi Sifuna gi tene wuoyo kawuono to giwacho ni mae ndi nyiso ni governor ni tich koro tamo onge gimoro mopogore kanyo. Mano to koro siasa. Mano to siasa. Kendo anyalo nyisi ni en pure politics. Ng'e ni ja siasa madwaro omanyo mana kama nyalo fault godo kata mana gima onge. To bende jo siasa ung'eyo ga ni biro promise kata gima ok onyal timo. Ja siasa nyalo nyisi kata ni in 100 days osetiekore gi wach garbage in Nairobi. To ng'e maler ni garbage bedo generated after every 10 minutes. Garbage ni e dustbin. To ng'ato nyisi ni kabiro ni kadonja bedo governor to 100 days asetiekora gi wach garbage. Itiekori gi wach garbage mabedo generated every day. Aje. Ma ok ne kanyalore. 100 days idwa timo nang'o? Ok kata mar garbage no. Babu Owino koro koni ma endi en babe jomoko bende nja wacho ni MCAs nigi paro mar golo governor. Be nitie report ilano mose. An kaka speaker onge odiochieng' masebedo kata ni ayudo gimiluongo ni notice of impeachment. Gik moko muneno kuonde gi e social media gi magi gina gik mobedo sponsored gi jo siasa. Iwinjo mondo gi tung godo administration. But an kaka speaker ok anyal confirm ni ka ni nitiere chieng' moro ma kata any member osewacho ni an gi gimiluongo ni notice of motion mar impeachment mar governor. Onge. Kata gik moko miwinjo ni ke ochoko signature. Onge kaka inyalo bukori kao a piece of paper gi kalam tiluongo members ni keturu signature kae. Ma ok obedo nini certified gi office of the speaker. It is not possible. Nitiere format mar impeachment to bende nitiere grounds migolo godo governor office. Ok inyal bukori ni chiew gokinyi tiwacho ni governor ni tich otame grounds gin magi. Kiwinjo kaka jopiny wuoyo pod gin gi Sakaja koso gisewuok. Ing'e ni an kaka speaker an ok adonje e weche mag siasa mag jopiny. Onge war kan an gimo kel manie bunge miwuoye cha mane kama wach na ochope to be kama wach na ogike. Wach moro ni kiana dhi winjo ni jopiny wacha ng'o kuom Sakaja mano to koro opogore gi tij speaker. Ini sibede pap ka endi wado nyaka keli wach mar siasa be matin. Wach mar ODM ni neno ang'o matimore ODM ka. King'iye matuti ni wuon. ODM en chama mane nigi gik ma kisungu wacho ni nigi ideologies mage. To gi kaka ne obedo oketi ni kako nego wuothi. To ipenja maber. Chieng' mane baba biro mane koro ikelo body mare to ne jo nugona simu upenja ni to anyalo wacho ang'o e tho mar baba. Mano sechego koko yudo ka body ni nitiere e airport. To nyanyisou ni baba ne en jalweny motho e battlefield. Mano ema miyo qualify to be a martyr. Manyisou ni an awuon kama baba no chope makoro Nyasaye okawo ngimane. Iwinjo? Aonge gi case. Iwinjo? Baba onindo kaka jalweny motho e battlefield kama owinjore kode. Iwinjo? To gimotimo maber mogik ni no oseweyo dwache gi pache gi hinone te e pend chike mar Kenya ka. Koro it is upon us mondo wa decide ni to wadwa tiyo kod ginang. ODM be no weyonwa kaka chama mogando hero. King'iyo baba ne jiwero almost katin mogik to ne en 75%. The entire country mar Kenya no hero baba. To kendo no hero chama mar ODM. Kaluwore gi gima no chung'. To gimipenja kuom wach ODM. It was expected. Iwinjo? Nikech ng'ama no chiwore mano yie chiwo ngimane nikech wachi telo makare koro onge.
jomodong' gi te gin jochiemo. Mano nyalo nyisi ka okaluor. Jomodong' te Magi koro gin jochiemo. Iwinjo, gimanyo space, gik manyicha babo chung' negi teka. Sani, ng'ama yiedhi e jela. Nikech gima nyicha ne babo gore ne, onge. Tema ne kidwa mako ji sani. Kadi yud kaka dhano pondo. Nitie chieng' mane babo pondo ni polis biro make. To ndala dimo se wuok karatero kamae migoye gi tiagas to wacho ni wadhiuru. Iwinjo. Ere ng'ama sani nyalo wuok kamano machika goge gi sirkal kama ne gine. Tiende ni otekuno onge. Ng'ama otekuno oseluar kuome sani onge. Jomodong' gi te onge. To jende koro ikelo mbaka mopogore. ODM masani opogore diriyo. Ntiere man gi jatelo men Dr. Buru Oginga, to ntie machielo mar ojende. ODM pok opogore. ODM dhiri bedo mbele kachicha ji pod ji ni mana gi differences. Lakini wach moro ni ODM obarore mano pod ji ng'iyo ni gine ni to yien no gore piny. Ma ji okere. To yien kogore piny nyaka winy mogede bad yien bende fuyo dhi manyo kuonde mamoko magine. Inyalo neno ka gifuyo to giduogo to gichung' e yien machiegni. But ka koro gidwa bedo ni mondo gibed gathered to kendi chak yudo ni mgine. Nikech wan gi agenda chiel. To ji te koro manyo space. Kata ana manyo space. Iwinjo. Kata ana manyo space. Yeah. Ino kene kopogore mana dwaro kama ng'ato so e wiye. To mago jochiemo te kata. ODM ji biro bedo kanyachiel. Kae to gimo alamo ni wayude ng'at moro machalo gi jakom manyalo yie thone piny. Lakini sani to ji te mantie kanyo onge ng'ama yie thone piny. Ojende ma osewuok mobaro gi Sifuna giri, Babu giri, Orengo to ok en ojana to en ben kod gi Osotsi giri go. Iparo ni gin gi uteku machalo mar baba cha koso gin. Ok ne ka ji joge te pod wacho mana ni baba no wacho. Onge ng'ama osewuok ni ana wacho. Joge te pod wacho mana ni baba no wacho. Ng'at ko machielo ni be baba no wacho. Iwinjo. To koro message mar baba was very clear. Kapo ni ji te dwa ni mondo lu gima ne baba wacho. To king'iyo both sides of the divide, tidhier nono ni to kare in miwacho ni baba no wacho, to ng'ani be wacho ni baba no wacho. Fine, baba wewa ka wane broad-based government. Why don't we support broad-based government mondo wane full implementation mar the 10-point agenda kuma chope. Kuka ji wachi ni baba ni wewa broad-based government to ne donge ne wachi ni nyaka dwe mar adek. Implementation period. Ne nyaka dwe mar adek. Dwe mar adek no osechopo. Okay, to chopo. Poko chopo. Dwe dwe achiel ke. Poko chopo. Ndalo moko matin dwe achiel. Koro wan kaka oganda mar ODM no nego wabed gi pogruok e paro ni dwe mar adek mane baba gi ni oketo kaka singo ni kochopo dwe mar adek to wachakwa wa retreat wang'eyo ni to gik mano wachi gi era achiel ariyo adek mosebedo implemented modonge itimo nango. Can we extend the period kata watim nango? Iwinjo. Kech wane wayiere te ni wane broad based. Mabende Sifuna mano o draft gino donge baba no wacho no ni Sifuna mano draft. To sani koro kapogruok osebedo. Maji koro jomoko wacho ni gin gionge broad based. Jomoko ni e broad based. Koro ere ng'ama luwo gima baba no wacho. To seche ma gitimore te to jopiny ni kanye. To donge miwacho ni when the two balls fight to ilume mainyare. Ok jopiny ema koro interest margi obedo suspended. Gima penjo ne nikech ing'eni in speaker mar county, ing'eni iwinjo kaka MCAs magi paro to jopiny bende ing'e kaka giparo. King'iyo an gima ng'eyo ni kaka wantie ne wadonjo kaka Azimio mane obedo sirkal ma Nairobi. To pogruok ni e dierwa kaluwore gi ot mar Azimio. Kech ne wan gi Wiper, ne wan gi Jubilee, ne wan gi ODM. Jubilee ung'e ni koro sani gionge kanyachiel gi ODM. Wiper be onge kanyachiel gi ODM. Iwinjo. But winjruok mane wan godo mar pogo kombe to pod o remain intact.
pod jogo are serving in those positions. ODM pod nigi kombegi, Jubilee pod nigi kombegi, Wiper pod nigi kombegi. Koro mano bende pogruok mantiere. To kiduogo e ODM marwa e assembly, to anyalo nyisi ni kaka wawuoyo sani, 99% mar members mag ODM pod nigi the spirit mar broad-based government. One pod wa support initiative mar broad-based government. Wadwa neno ni 10-point agenda ka ochopo kanyo to nyaka karango iwinjo. Ma wan pod wasiro sirkal mar Dr. William Ruto. Yes. To higa mar 2027 kochopo, koso man to koro biro ng'iyo bang'e. Mano ting'e ni koro biro bedo determined gi chama. Iwinjo. And chama mano be gima kelo pogruok nikech Sifuna to osewacho ni ng'ata ng'ata masiro jatend piny Kenya kanyo onge. To koro mano nyiso maler ni en osechat his path. Mano en bende koro nitiere kaka odwa dhi into 2027. But an gima ng'eyo, an kaka speaker ma Nairobi, na oketa kom gi chama mar ODM. Chama mar ODM ang'eyo ni en chairperson mar party, to gi party leader, to gi executive director mar party. Those three offices are still functional. Ang'eyo no Wuoro Ng'wen is still the executive director mar party. Mano miya nomination certificate. An mane murengo mantie. Kech mane chama mano nominator to go and contest for the position of the speaker on behalf of the ODM party. Mane kama antiere. Kama Oburu Odinga nitiere kaka party leader, kama Gladys Wanga nitiere kaka party chairperson. To gi Wuoro Ng'wen. Mane kama antiere. Okay. Yes. Nitiere ng'ama penjo mar county ka wacho ni most of the revenue collectors kano pesago kar mondo gichiw pesago ne county. Nitiere moko ma jo golo suru golo pesa to ok ginyal chopo kama pesa no bene dhiye. Mane gima thago county ma Nairobi ka. Ni pesa nitiere mikao to ok chopi kama onego chope. Ayie gi ng'ano ni Kisungu luongo ni cartels. Nairobi ka nigi cartels mag breaking ok en gima yot. Makata umbo tamu. En gima tek ma ng'ata mabiro. Nairobi ka ema nyaka jaywecho nigi information ma they are very mean to share. Ingeni ka idonjo kaka koro wawach ni Sakaja no donjo kaka governor. The only way minyalo catch up godo very fast mondo team gik madwarore mondo team kaka governor. Nyaka yud support base ko chakore piny. Kuom ng'at matinie mogik, messenger to gi jaywecho cha, make joma nyalo support the system. To joka are very mean gi information. To joka bende mo corrupt the system ma in okinyal infiltrate. It is not easy mondo govern Nairobi. Anasebedo ka chakre 2007 as a councillor, as a speaker, as a deputy speaker, as a chairman of health committee for 5 years. Ang'eyo gik madhi mbele ka. Gik madhi mbele ka kata jotelo madongo. Gin joma tindo ka kiwinjo bwana no raise concern ni pesa ok chopi kamiluongo ni CRF account. County Revenue Funds account. It is true. Ni nitiere nyaka joma lipisa parking chakre 5:30 in the morning. To gin staff mag county. Staff mag county chako donjo saa 2 kata saa 1:30. Nitie jomose biro gokinyi, mose pak geche, mose ndikne fake receipts. Iwinjo. Magin giselonyo lewni ka chopo saa 2, giselonyo lewni official mag car park attendants ka. Giselonyo magisedhe. To ne gijuogo jopiny. Gisejuogo jopiny. Iwinjo. To joma to onego enforce gigi be ichako iyudo ka kendo chako donje e trap no. Iwinjo. Koro in ka in e office ku kaka governor, in idhier na nento yawo revenue mar parking en time na. Nitie nyithindo miluongo ni car park attendants moko mineno nyithindo ma
street te gintie weka hapa an kaka speaker chieng' moro adwa keto gari ginene town kanyo on Saturday to achopo Chester House kanyo to kadhi keto gari ni to vijana moko biro to nyisa ni we buda hapa ni reserved easy parking tatu ni reserved tapenjo gini to obedo reserved nenga ni mai wano miwa kaka penjo gini umiu ginga uchulo en dakondike obed marked kaka loading zone koso en man nikech ang'e ni parking mobedo reserved gin loading zones hapa sasa sisi ndio unatulipa gingi parking man kora park gari tagocho ne jatende parking tanyise ni Steve Bianeka koro kobiro tapenja ni to bana ang'o madhi mbele keto gari kato nyithindo ginyisa ni ka okanya park gari nikech bende oging'eya ni makargi winjo koro koka sechego koka Steve bende kako explain onge winjo nong'eyo koso kia to king'eni king'iyo body language tiyudo ni ng'ani ong'e gima dhi mbele kech maka jomonego bed noluongo polise timako titere court mano koro kakoro Chester House kanye magisekawe parking slots adek monego generate revenue and magi bende nyithindo to kidhi wuoyo ni to area member be ochako kelo shida imako joga koro ineno kaka koro gini play out koro iduogi wacho ni to koro itimo nang'o to koro ang' ne tim nang'o uwewe gi Nairobi ni mondo dhi kamano koso waduoke obed ne national government kata national government ema koro rachie mogik nikech ok wase offer job opportunities ne nyithindo nyaka chieng' ma koro nini Kenya ka bedi ni wanyalo dhi wabedo an industrial country ma koro watimo production wan gi running industries mane ka wanyalo address the plight mar unemployment lakini gisani onge nyithindo wuok e university to donje apiko nyithindo wuok be kata koro tiende kata mana mondo ng'ato wach ni an adhi timo course ma kama koro ere tiende kech kumidhi yude tich no ema onge wach mogik miwa go enango ka neno kama makamu wacho ni Trevor Mosna speaker ma Nairobi mano ng'ama riek ma president gi baba osechiemo dalagi mano makamu wach mogik miwa go mano to nyaka go ero kamano nikech president gi baba dwe mar 6 tarik 30 nolimo mama na magi gisea kode pi modho en gima oken gima yota ahinya agoero kamano nikech baba be manomiyo mano timore koro amoso makamu kendo makamu ne pok ang'eyo pok nabedo kode podium machalo Kisumo mane wabede e twak mar joluo na yudo ka ng'ama riek kendo ng'ama ong'e siasa to kendo ng'ama understand ni to piny oa kanye to piny ochiko kanye ma kwanyalo bedo gi oganda machalo makamu gini to kendo wanyalo bedo gi dongruok maduong' kabisa wach mogik miwago wach mogik ma weugo en ni kik wa politicize development ni to mondo wa achieve siasa mano gima rach kabisa to kendo nyaka wapog ni to sama ng'ato ja siasa to gikose yieri iwe bedo ja siasa kori bedo leader kori provide leadership mago ki separate gik mokariyo ko kinyalo bedo ng'ama kare kendo kinyalo li koro gime iluongo ni corporation dhano ng'enia nitiere article 187 ma koro iluongo ni inyalo gine godo functions inyalo chiwo godo functions mamoko ne sirikal machielo ji opogo ni article 187 gi article 182 article 189 articles ariyo gi opogore to kineka koro jo siasa gi okawo 187 ma fit their interest ema giringo godo ni sakajo chiwo ang'owa functions ma county to giweyo article 189 mane watiyo godo section 2 ni
iwinjo mar corporation giweyo ma ok gidwele be ok gimul iwinjo to kata mana ginene the nini urban and city act section mar katiba mano be ok gidwa donjo yes mano be ok gidwa donjo koro waweuru politicize development mar kaka Uganda kendo kaka Nairobi wakuong wang'e development kaeto siasa wariti nyaka 2027 lakini sani to wang'e ni to Sakaja nyalo timo nwang'o gi 80 billion mokelni mondo koko wageje godo ni hao no mi 80 billion to kwane result to sani ka koro ji ochako bukore ni Sakaja ogine nikech ok onyal waonge gi resources manyalo sustain development agenda mar city anyalo nyisi sani obija ni gima nitie budget mar national government mar 4 trillion emonego bed budget mar Nairobi not 42 billion 4 trillion ote mane my budget mar Nairobi mano koka development nyalo bedo felt in the city ero kamano mheshimiwa mane kama weche moro mar bujo piny mano mheshimiwa Ken Gondi men speaker ma Nairobi county ka mano ka mwalore chenro wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch ko bita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa neno ber joka ero kamano